ite waneno kamor wanikue emwanando ke Kenya morgilo emwaneno kawuono viongozi tabasamu kidogo kila mtu makofi ya chini viongozi makofi ya kati rais wetu makofi ya juu koko kisikia wagoyo ginyadi animo tumano mor manade kawuono mor tumano mor manade oganda mor aduwa to en mor daloka Kenya wadwede tumano mor kawuono samamine yongo tumano mor manade sigala gala tumano mor manade Yesu timo mabe tumano mor manade wana no mabe tumano mor manade Inyogere tumano mor manade umabe importe tumano mor manade umabe mielame viongozi wetu wote tushikamane kwa pamoja tujitume kila siku tujenge Kenya wakubwa kwa wadogo tujipende kila siku yenye nguvu kwa wanyonge wote tujijenge